Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro en rameny piny wadhi mbele gi miwech manyien. Familia moro e gweng' Masi gweng' Karuoth e kaunti ma Siaya ni kod kuyo bang' aora Nzoia achiel kuom gi ndalo 17 mokalo kendo nyaka sani pok oyud ndache. Anyuola mar miyono moyangi kaka Irene Apondi osebedo kawo jote dho aora Nzoia ka gigeno mar yudo ringre Irene. Gilero ni Irene ne odhi e puodho machiegni kod aora no e kinde mane masira no ojuke. Familia no koro ywak ni gisebedo kod tich matek chulo wegi yedhi kod joabal makonyogi e manyo ringre miyono kendo gidwaro mondo sirikal okonygi. Giywak ni chenro mag menyo kendo mar yudo ringruogno nitiere kod ng'ikruok kaluwore kod pi aora masani medore. Enda hapo hivyo nikitaka kumtafuta, yani kukuja ili twende nini matanga, nikapata nguo zake ziko hapo. Nikaanza kuuliza, na je, nguo zake ziko na yeye yuko wapi? Hapo ndio niliweka alarm. Tukaanza kufanya search. Nilienda kwa polisi report. Tafuta mpaka port. Tumeengage hata mpaka watu wa Coast Guard. Mpaka hata watu wa Red Cross walikuja. Lakini hakuna result mpaka wa leo. Watoto wasaa jaribu. Tumejaribu lakini bado tumeshindwa. Sasa sijui hata tufanye nini. Sasa alikuwa naomba serikali atusaidie kutafuta hata kwa maji. We would like to request maybe if the government can come in and us try to find her body, because we've really tried and we haven't found her.